Magi family nade to ntiere kuonde moko mane wach maber ni joluo ngege shares. Achiel kuom ng'ama un godo sani mo be uselieko ka gima udwa tiyo godo en Rigathi Gachagua. Rigathi no bire linda mwananchi kara. En achiel kuom jo moko no oselieko mowacho ni nyalo tiyo. No bire linda mwananchi kara. Wacho maber ni wanyalo tiyo. Yes, I'll explain that. Lakini no wacho no bire poko bira yanga mwenda pengi kaka weche siasa dhi adwa uwe wach Rigathi adwa uwe wach Rigathi adwa uwe wach Rigathi we wakungo uwe yeka Kalonzo no senego jaluo mane ano ka uwe Kalonzo ana penji ni kumude wano dhi Sifuna unego jaluo mane mano gimoko ano ka wacho Jo nego jaluo mane ana penji ni kumude wadhi en dire joma wadwa dhi onge kuma wadwa dhi uda chungi udhi chungo president onge kuma wadwa dhi nyochi neno ka walemo ne Mino Nyonka ka wan our lady ginilo wana Mary the shrine of Mary Don Bosco apail dong ni neno kan kanyo na wacho nango na nyiso jogo ni gibi join Linda Mwananchi gine magiwi yes dong na wacho dong na nyiso ni gi join Linda Mwananchi to uno kunyal kanu wadhi Kisii na nyiso gi nango kendo kanu waiko Mino Nyonka dong na nyiso gini gibi join Linda Mwananchi gi support. Sifuna maunu godo to no wacho nango. Sifuna no ko wacho ni ginyalo. Sifuna no wacho. Acha to wanyalo nguono, wanyalo kwayo. Sifuna kata kane wan ka mosocho. Sifuna no wacho ni mondo wag lokruok e Kenya ka bro chuno wani ji riwore kanyakla. To sama ji dhi riwore ni ji dhi wacho hard truth. Mo nyiso Kalonzo ni in mibedo kani ndalo moko nwadhi mwapondo mana kodi e room for a whole day. Ekuwa bedo siep. Dong winjo ko wacho. Munyiso Matiang'i ni kata imbe ikri. Nitie gik mobro wacho hard truth. Winjo ko wacho chincha. Wan wadwa ni gine magi join Linda Mwananchi. Yes, wase invite gi mwadwaro. Udhi chungo president. Dong ase koninia wan wadwa manyo presidential candidate gi running mate Azimio joge Raila. Joma no bet ka chungi Raila. Niso ni dwaro teku kendo dwaro power. Of course. To dwaro power teku gi power. Ang'omio mar wadwaro reform. Ang'omio mar jaduong'